matiyo gi stima. Definitely nengo stima kodok piny, gibende gibiro yudo fuong'ruok. Wan gi manufacturers, jok maloso gik mopogore opogore ma bende watiyo gi matatu. Ka nengo stima odok piny, aparo ni ginyalo duokonwa nengo mag spares go piny gata malo moko matin. Gima gombo ni mondo amedi, mana kaka jalonya wache, uchumi kuma nosechope cha, kik wabed gi geno ni dodog piny mapiyo ahinya. Kech mondo uchumi odog piny, ne wan gi wach nengo mafuta no, maero be waneno ka dog piny, to bofula kichwet, okodoga piny, nodoga wanubro dog piny kawuono next month kendo en kamoro. Mano be duoko penjo moro mane ng'ato penjo ni tang'o miyo ok wanyal duoko fare wa gi atamalo 20 manoidho. Mondo nwachopi atamalo 20 no, nomedi gini dweche 3 moluwore. Momede 10, timedi 5, timedi 10, timedi 5. Omiyo nwachopo kode kanyo. Koro wanyalo wacho ni wadwa duoke kendo gatamalo 20, to kino chako usut mochopo 200 gi wiye. Yawa, katin mimedo, dimed pile. Ok nyaki kete kamoro madiere ma in bende, iyude gimoro matin, japiny be yude fuong'ruok matin. Mar ariyo, en wach dola. Dola ni bende mana kaka jalonya wache, obotegemea gik mang'eny. Samoro lweny mowacho ni nyalo bedo Middle East ni, be nyalo affect wa makini chakipo mane dola nengo ne ochako idho. Koro ko gima yot en gimitugo gatuga kama. Gimodong' ma samoro pod en challenge be Kenya waka, ma bende wateme kaka weg matatu. Wan e Kenya mangima, wan gi matatu makalo 300,000. To matatu ka matatu nigi driver. To matatu gi ng'eny gi bende nigi conductors. Koro issue mar unemployment ni en problem e Kenya waka. Watemo mondo wane kadwa ndike nyithiwa moko mantie gi luor, kech tij matatu en tij pesa, en tij wuoyo gi jopiny. Makok indiko ng'ama nigi luor tiketho mana nying sakoni. Watemo mondo this unemployment, wane kaka wadrese, wabed ndiko jopiny. This is the only sector maseni udong' ni at least create employment moro matin. Sasa mwakelo matatu manyien, yakibede gi driver manyien, yakibede gi conductor manyien. Omiyo wagombo ni umiwa ma support. Konyoura konyo ohala ni, ang'eyo nosebedo sector man gi weche mang'eny, but watemo mondo wakel sanity this sector. Gima dhi konyowa malich magombo ni mondo jodala wagi otemo donje, gin riwruok moko mag SACCOs gi. Mano e only solution manyalo konyo ne kech. Controlling jomoriwore yot maloyo jok ma yuda ka ng'ato ni kende kivyake. Mane manyalo. Kaka pile chenro mar mbako rom watudre kod jofwambo magwa mayudore counties mopogore opogore. Mar mondo mi wawinjane ni jopiny wacho nang'o kotudore kod thuon wach mwatwake. Gie thuolo ni adonwa dhi achiel kachiel nyake county ma Migori. Oyawre Juma ka intiere county ma Migori. Chiew nade okinyi ma kawuono. Inyalo ng'iso ni okinyi ma kawuono iloso kodwa ka intiere kanye. To jopiny wacho nang'o kotudore kod chal mar uchumi ma pachoka. Ahinya kotudore kod duoko piny nengo mar wuoth kata fare ka kod weche mamoko. Juma. Kamano awinji bakare kwa wuok e county ma Migori. Okinyi ma kawuono wantie chuny